Erokamano nyakwara Mogi kuom kete Ramogi TV en thuolo machielo ma wan bende waikore gi weche manyien mag migago ka wan gi weche mowuok e chuny boma kaachiel gi kor gwenge. Mokwongo thuond weche. East Game nitie nyithindo ariyo moneg. Yala Township nitie nyathi manyako moneg, nyathi skul kod mama makoro nyonegni within a span of 2 months. Jogwenge sub-county mag Emiala yuago rochruok mar arita tok mahewa keini 4 wito ngimagi kendo ringregi yud kojwang' e yo makoch. Tukasikia dua kumbe ni accident. Kuna mzee mwingine alitoka Nairobi alikuwa anakaa hapa na familia yake waliaga. Kuna vijana wa Airtel wanausia hapa waliaga. Natachelo wito ngimane kendo chopo kwan jogo mose wito ngimagi nyaka boro e masira mar apaya manyotimore Nyansiongo. Hasara yenye naweza pata viwanda vikifungwa sahi ni zaidi ya shilingi 1150. William Samoya, fanya utu na huruma utukatie imiwa. Jopur mag Niang'e County ma Busia seyo sirikal kuom chungo chenro mar rego niang' kuom dweche 3. Machiegni weche manyien mag migago, nyinga Milton Ochieng'. Ng'at achiel kendo yangi nowito ngimane kaluwore gi masira makoch mar apaya manyotimore Kijauri yo Nyansiongo. Masirano manotimore apaya ma Keroka kochomo Sotiko odhiambo manyoro nyaka sani oselal gi ngima ji 8. Jodak ma okiowo gi chiro sani koro golo kwayo ne sirikal mondo oketnegi rang'ung'we airititi kata bams kaka yorno mar geng'o masiche mag apaya ma kinde ka kinde. Ji mamoko 14 nyaka sani oseyangi ni yudo thieth e kuonde thieth mopogore opogore e kauntino. Sasa ilikuwa kitu saa 9:30 tulikuwa kwa soko. Tukasikia dua kumbe ni accident. Kuna mzee mwingine alitoka Nairobi alikuwa anakaa hapa na familia yake waliaga. Kuna vijana wa Airtel wanausia hapa waliaga. Alafu kuna mama mwingine anakata sukuma hapa aliaga. Hiyo gari ilikuja hivi na ikakatika kichwa. Na vile ilikatika kichwa ilipanda ikawacha kichwa kwa mtaro na ikaenda juu na miti na bodi yake ikapanda juu ya miti ya nyumba. Serikali tuweke bambu kwa sababu watu wetu wanakufia hapa kila siku, hata ukipita wewe peke yako. Na hizi magari wachunguzi wajue hizi, kuna magari unajua hata itafanywa service bado iko kwa barabara. Isida iko kwa roads. Tuchunguze tujue kama itakuwa namna gani kwa sababu hata watoto wanapita hapa. Hata kama soko itahamishwa ipelekwe pale, still hatuwezi tukazuia accident. Tunaomba serikali iangalie mambo na overloading, sababu gari kubwa zinatoka huko na mzigo kama zimekuwa overloaded. Still kuna stage pale bado accident itakuwa tu. Nimeona hii shida ya maafa ya barabara inatoka kila mara kwa mara. Shida yenyewe kabisa nikiangalia mimi mwenyewe kwa upande wangu naona ni overloading. Asa hizi magari kubwa sinaweka mizigo mizito sana. Laktache County ma Machakos ochungo ng'anyo margi mano winjore ochakre otieno ma piny rugodo kawuono. Magi biro bang' riwruog laktache donjo gi rimiti gi sirikand County ma Machakos kendo yieruok obedo mar keto e tim dwaro ma gisebedo godo. Winjruok mano ketie kogno osiptal maduong' ma Machakos tich abich odhiambo mano nyoro nyiso okenge madongo mag medo lemo ne laktache mosebedo e lemo magintiere kuom thuolo malach kod bero lwasi mar tich ne jothiethgo. But because of the negotiation that we have been able to have this evening, we have been able to come to a conclusion. We have been able to come to a point of convergence where we have been able to agree on the various grievances that we raised with the Machakos County government. We are happy tonight to report that all is well in the health sector in Machakos. This evening, we stand here very tall, having held discussions with the union, day-long discussions, but at the end of the day, we have seen a positive outcome. Because this is the first county where we have now agreed, and with the implementation of the agreement that we have executed today, Machakos County will be the first county in Kenya to fully
implement career guidelines for clinic officers. Moko kuom jodongo mawuok e kaunti ma Isiolo koro kwedo thicho kuma APC gavana ma kaunti no Abdi Guyo kagiwacho ni nitie josiasa matiyo matek mar kelo pogruok e kind Guyo kod MCS ma kaunti no. Kata obedo ni od bura mar Senate nyiche noreso Guyo kendo miye thuolo mar dok e tich, jodongo go yango ni achiel kuom gigo mathiro dongruok e kaunti ma Isiolo en donjruok mar josiasa ma kauntis mamoko e chenro ma kaunti ma Isiolo. Gijiwo MCS mag Isiolo mondo mi oriw lwedo kendo ti kanyakla karachiel kuom yore mag bedo nyayo kwe kod tieko lwenje mag dhoudi. Tafadhali nimewaomba mshughulikie maneno yenu. Wachana na sisi, gavana yetu na seneta wetu na ma-MCA. Tukae chini tuongee. Shetani afurahiagi bahali kuko na amani. Na ndio sababu aliingilia hapo. Lakini kwa sababu ya maombi yetu, maombi ya Wakristo na Waislamu, sisi tuko na amani. Isiolo hata haikai kama kulikuwa na kitu mbaya. Wakati huu mlianza vita, kulikuwa na supplementary budget. Hamukuweza kututengenezea, mlikimbia. Sisi saa hii ni masikini, hatuna chochote tunachotarajia kutoka kwa national government mpaka ifike mwezi wa 9. Kwa hivyo watu yetu, waheshimiwa wetu, wapendwa wetu, ninawasihi muogope Mwenyezi Mungu, muje tusemesane. Chama ni bridge ya kuvuka. Chama hapana mutu ndio kitu ya maana. Sisi wazee walisema tumechagua mutu, hatujachagua chama. Chama ni bridge ya kuvuka tu, iwe chama gani na gani. Tafadhali sana, ndugu zetu wako nje, we tengeneza kwenu. Wacha sisi tutengeneze kwetu. Jopur mag niang' e kaunti ma Busia sayo sirikal kuom chungo chenro mar rego niang' kuom thuolo mar dweche 3 mondo mi ochiw thuolo ne niang' obed motegno ka gikwayo sirikal mondo yiene kembe rego niang' mosetegno mondo dhi nyime. Board mochung' ne sukari e pacho ka Kenya Sugar Board nogolo chik mondo mi olor kembe sukari mayudore Imbo mar Kenya kuom dweche 3 kaluwore kod nok mar niang' motegno ma inyalo regi. Bende miche mag jopur niang' mosetegno okwedo okang' mar board noero ka giwacho ni kembe sukari ok onego mi dweche 3 go ni mar biro kelo fuok moro mar waro sukari kowuok e pinje maoko. William Samoya, fanya utu na huruma utukatie miwa. Kiwanda isifungwe kabla sisi tujakatiwa miwa. Popote ulipo, utusikilize na sisi pia wamama ambao tuko vijijini. Utuelewe yale malilio yetu, utusaidie, utukatie hii miwa. Tumesikia kampuni inafungwa hiyo wiki. Tafadhali naomba serikali mtusaidie. Hata wakati hata isongeshwe mpaka hata next year. Miwa yetu imeharibika. Hiyo tu ndio tegemeo letu. Mimi yenye kwa hapa hii ni mwezi hii ni wa 19. Imekauka kwa shamba. Nilikuwa tukate ngoja mvua ipunguke. Wasikate siku zote kama weka 38 yasiko huku chini. Hasi mmengojea mvua ipunguke kidogo wakati. Watu wamekula miwa, watu mkiangalia kuna uchanga ya miwa hapa. Kwa hizo eka 2.5 hasara yenye naweza pata viwanda vikifungwa sahi ni zaidi ya shilingi 1150, ambapo hiyo ni hasara kubwa. Na mtu hasa kama mimi mkulima, kwanza sahi hata niko natoka shambani na niona na jemba hapo, so nikipoteza shilingi 1100 na rais alisema kwamba anaenda kutetea hasola watu kama mama mboga, watu wa mkokoteni, watu wa kulima kama sisi. Jatend migao mar pur Mutahi Kagwe okwayo rowere mondo thegre kod jomahundu madonjore ng'anyo margi, kowacho ni ng'anyo makinde ka kinde ketho mwandu kendo biro rocho thuolo mag tije pacho ka achiel bende gi rocho uchumi.
Kano loso e samano timo limbe e Ngong Veg Farm and Processing Facility e kaunti ma Kajiado, Kagwe nowacho ni kata kobedo ni ng'anyo oriti gi katiba ma pachoka, joket mwandu nyalo ng'wonyo lwetgi kaluwore gi luoro ni Kenya en piny mohero tulo, kowacho ni mae dhi duoko chien thuolo mag tije. Bende nowacho gi e kindeno ni Kenya ineno gi pinje maloka kaka mano maonge kwe, kendo mano miyo joket mwandu chwalo dongruok magi e pinje mamoko malibamba mopogore gi Kenya. Hatutaki kuona vile tunaona huko streets wakati wa maandamano, tukiona watu wakishoma polisi, wakifanya mambo mengine kama hayo. Hatutaki hayo maneno. Na njia ya kwanza ya kuondoa hiyo shida ni watu waajiliwe kazi. Na njia ya kuajiliwa kazi ni lazima kuwe na peace. Manake kukiwa na msukosuko, mnafikiri kuna mwekezaji anaweza kuja? Ukisikia iko na shida, ukisikia iko na vita, unasema hiyo nchi mimi siendi. Hata mtu ambaye alikuwa angeandika watu 300 anaenda zake, anaenda Uganda, anaenda Tanzania, anaenda kwingineko, watu wa nchi hiyo wanaajiliwa kazi. Jagoro mongirore e migao mochune chano cheno mago chumi pachoka Dr. Boniface Barasa Makoha osiro pach gavana Mabusia Dr. Paul Otuoma mar kwayo jodak Mabusia mondo dikre buo kumba manyien ma thieth ma SHA maneno ni giyudo thieth makare e seche matuo gore kuomgi. Kano loso e ka thieth ma Lupida Dispensary kama ne gidhi ruyo chenro mag ndikruok, Barasa nokwayo jopiny mondo thegre gi jok makeyo weche ma miriambo kowacho ni okumba ma SHA tiyo makare. Wachneno nosir gi gavana Paul Otuoma kod jalupne Arthur Odera ma bende nokwayo jopiny mondo donji okumba no karomgi ka jopiny to noyuago mana tudruok marach mar mbui ma giwacho ni emosebedo badho ne sach ndikruok ne okumba no. Changamoto yenye sisi CHPs tunapata ni ya network. Because tunaenda vijijini tukirifaa watu wakuja hapa wa register, lakini sasa network ndio mbaya. So tungeomba mheshimiwa ikiwa atatusaidia hiyo mambo ya network, Lupida tunaweza fanya 100%. Kama wewe ni mtu, kama wewe ni mzazi, andikisha bima ya afya ambayo inaita SHA. Ukienda kwa ofisi ya chifu utaandikisha. Ukienda kwa dispensary, health center, hospitali utaandikisha. Sio mmeshika? Liziwe na madawa. Wahudumu wa kuwepo. Kama hii Hunyangu saa hii iko x-ray, natengenezea maternity na imarisha kabisa. Tafadhali mjiandikishe, mtoe siasa kwa hii vitu. Kwa sababu NHIF ilienda. Na kama hauna bima, wewe unatuletea shida mara 3. Kitu ya kwanza, huwezi kutibiwa ukiwa mgonjwa. Unataka tutoe harambee. Kitu ya pili, hata ukienda hospitali ukitumia pesa yako unalipishwa pesa kidogo. Na wanasema ya kwamba SHA is working. In fact, sasa wako na madawa, wako na supply ya fuel, hawana ambulance. Wanaanza kupokea wagonjwa 2,500 per month, yet wako na bed capacity ya 9. So it shows you kwamba after SHA kuna sasa watu wanaanza kupata huduma. Apisa mag nyumba 10 e kaunti ma Kirinyaga ochako chenro mar wuoth e mier kaka yorno mar manyo mwandu manokwale kinde ng'anyo mag Sabasaba kama biro bang' johala moko maromo 200 romo kendo keto lalruok e wi yore mag duoko mwandugo. Ji ariyo nyomaki otieno manyoro e kinde mobila komakore kod apisago mag nyumba 10 e gwenge ma Kagio nomonjo mier ka gimako mwandu mopogore opogore manokwal e ng'anyogo. Achije moko 7 ne ochwal e doho odiochieng' manyoro bang' yudogi kod mwandu manokwal e kinde man kwayo nosegol ne jopiny mondo mi ochwal mwandugo e hero margi ka ok ochungi. Kuna wale wanarudisha vitu na kuna wale wamekataa kurudisha, tukaona tuende ndoo tu ndoo tutafute hizo vitu.
juu hatuwezi fukuza ma-investors wale wana-invest Kagio na wanaajiri vijana wetu na wasichana wetu. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Wadhi nyime gi chenro mar migago to mokwongo wakaw yweyo mokwongo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Royal Mabati Factory Limited. Yud mwandu wa ginengo mogonyore e uso mar dir higa. Corrugated to kod box profile e nengo mar sling 405 kende mita ka mita. Brick tile e nengo mar sling 482 mita ka mita to kod roman tile e nengo mar sling 517 kende. Bed mus wakelni mwandu ni nyaka idhudi kamora mora ma intie pachoka. Gochnoe namba ma en 0722 auchiel adek aboro kata ket oda mari e mbui ma en www.royalmabati.com. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utirerio horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafasi. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Guess what? Citizen Duka now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari. Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Mana kamano nyakwara Ramogi kaka nise winjo motelo ni nitire kaka masira makoch nyotimore yo Nyansiongo e wang'apaya mowuok Kisii kochomo Sotik kendo ji maromo 8 nyaka sani osewito ngimagi. Adwani mondo watudre gi jafwambo marwa Crispin Otieno mantiere e kaunti ma Nyamira mondo mi olenwa. Chris, kinyalo winja maber, inyalo nyisowa ni chal ni nade to masira ni ang'o mane nyalo bedo nokele. Winjo ka jopiny ywak ni onge rang'uk ng'we airititi kata bumps moko manyalo konyo alworano. Chris, ka intiere Nyansiongo, thuolo en mari.
awinjo yo makare Jaka Black kama antiere ni antiere manete Nobila ma tutu mano Borabu sub county gwengegi mag Nyansiongo kama wantiere ni kama ne geche mane oyudo onego ji maromo nyaka sani onyiso ni gin ji 8 ma en lori mane oyudo omiyo ji otho e ajali no kata e masira no. Lori ni ne wuok Keroka kochimo yo Sotik kano tingo yiende mitere factory moro e gwengegi, kendo ne okoso break mano e olalo no ma ridore kiwuok Keroka kiridonjo mano Kijauri mano mantiere Nyansiongo, kendo mae kaka ne ajali no ne chalo. Masira no miyo ji mane ntiere e lori ni kanen maen kom dereba, kendo ji ariyo mantie mbele ka owito ngimagi kaluwore kod mano masira no motimore odiochieng' no manyoro kar saa 10:30 ma odhiambo. Kendo inyalo neno kaka ne lori ni nopogore didek, malo ne ka ne ni kando ne ni kama opogore, kendo piny bende engine mar lori ni bende ne olwar piny, kaito donjo kama ji time ohala. Kata kane gari ni pok odonjo kama ne ji time ohala mane obende onego ji, ne nitiere gari ma okwongo gweyo. Gari ni ma en Demio Mazda ne oting'o anyuola ma obiro yuago jogi e gwengegi ma Kijauri, kendo wayudo otas ni ei gari ka ma en liel magidhie mar mzee Edward Onditi Sunda. Gari ni noting'o ji 3, awatni ji 4 kane gichopo Kijauri, kendo sama ne giketo gari ni kando ne gipak, ng'at achiel nolor mondo mi odhi onyiew gimoro matine koduogi gidonje gari mondo gidhi nyime kod safar ma gintie mar ne giwuok e liel. Kata kamano ng'ama odhi nyiewo chiemo nodhi nyiewo alot mondo koduogo idh gari mar Demio ni, to kanyo mane masira notimore, jogo mane nitiere ka ma en anyuola achiel ne jo owito ngimagi giduto, kendo ng'ano mowuok manodhi nyiewo chiemo no mane ng'ama otony e masira no. Nyaka sani ji 14 dhi nyime kod yudo thieth kar yudo thieth mopogore opogore mano e kaunti ni ma Nyamira kaachiel kod kaunti majirani mano mar Kisii, kendo nyaka sani kuom ji 8 mowito ngimagi Jaka Black, ji 7 oseyangi, kendo nitiere mama moro achiel ma pok oyang ni joge wuok kure. Kuom kanyakla gin ji 8. Nyaka sani warito mana ni OCPD mana Matutu kata gwengi ma Nyansiongo Christopher Wasonga mondo chopi kaito bro miyo waler mathoth kaluwore kod masira no, kendo bende wadhi rado kod familia mopogore opogore mano wito jogi. Wanyalo donjo nyaka hospitende walos kod jogo ma noyudo hinyruok kaluwore kod masira motimore Nyansiongo ni mondo wawinj ni en ang'o mano timore. Kata kamano ne watemo loso kod jopiny ma bende mano kar Kijauri Milton, ma ginyisowa ni en ndara mosebedo kaka black spot gwengegi ma Nyansiongo mohao kata jumbe 3 mokalo, ji 3 kendo nicho wito ngimagi mane masira no timore. Kendo jopiny dwani mondo sani koro sirikal kaachiel kod jotelo mopogore opogore onywak lwedo mar neno ni gigeng'o masira makamano, nimar kaka weche dhi nyime gidwani mondo ket rang'ik mag ng'wech mano e apaya no mano mawuok Keroka Kijauri kochimo gwenge ma Sotik. Kamano Jaka Black ang'ne awegi kanyo mondo mi oyud thuolo mar dhi e osiptende mopogore opogore, kendo los kod familia mag jogo ma owito jogegi mondo winjo ni giwachang'o kaluwore kod masira makoch motimore nyoro mano kar Kijauri e gwengegi mar Nyansiongo. Erokamano ahinya Crispin Otieno kawuok e gwenge ma Kijauri e alwora ma Nyansiongo kuom masira makamano motimore. Wamedo mana kwayo derepe mondo obed akicha sasa magitiyoga peini ma pacho ka ne en gima lit ahinya kaluwore gi
kata mana familia achiel makoro wito ngimagino ok en gima inyalo losi aming'a, to kata kamano en beda kicha e apaya. Kawadhi nyime en ni piny owacho yango chenro mar medo pith mar kahawa e kor gwenge mopogore opogore kaka okang' mar chiero ohand kahawa ma piny Kenya osebedo katimo. Maheo milion 500 oket tenge mar siro jopur mondo mi oyud koth kahawa, kendo omenda machielo maromo bilion 8 bende oket tenge ne jopur ma piny owacho biro tiyo kod puothegi e pith mar kahawa. Koloso e kaunti ma Laikipia, jatend migawo mar riwruoge mag Saga Wycliffe Oparanya owacho ni chenro makamano biro kawo thuolo mar higni 3 kendo jopur mawuok e gwenge ma lwasi magi ber ema ibiro mi thuolo makamano. Nao wapata dakika yao 5 na baada ya hawa nitauliza nini. Serikali mwaka huu imetoa shilingi milioni 500 kwa hii project. Tutafute miche tupeane kwa wakulima wapande kahawa. Hiyo ndio another project ambayo imepangwa. Basi na tukaendelea hivyo. Hii ni mkutano wetu ya 15 tangu tuanze hii mambo ya kahawa, na tumepanga kuenda kila county Kenya hii zile ambazo zinakuza, zina possibility ya kukuza kahawa. Tukajua hatari yetu ile kubwa sana itakuwa jirani yetu Nyandarua. Hawa watakuwa wanatugojea Nyahururu, tukitoka hapa tukiwa na pesa wanatugojea pale, na hawa ndio watakuwa wezi au wakora wa kutupora. Na kwa hivyo ndio tumewalika wakuja hapa, hata hao watajirike kwanza ndio watushuke pande ile nyingine. E tuke mag Diamond League manyotimore Monaco, jaloch mar Olympic e mita 800 Emmanuel Wanyonyi noloyo ng'wech makamano mochwe oloso rekod manyien mar Diamond League. E piem machielo, jang'wech Nelly Chepchirchir ma Kenya bende nobedo jaloch e ng'wech mar mita